Achiwo ne Yesu duto kata teko ma an go. Chunya opako Nyasaye ma jang'wono kendo ma jahera motimo hono nyadichiel. En adiera ni yudo thuolo machal kod ma ok yot, to Nyasaye no ogenowa kodi gokinyi mondo wawinj wechene makelo ngima. Mano emomiyo amor mondo mi akel wach e kindeni mar okinyi, kendo in bende amor kodi, in mikawo thuoloni mondo ichik iti iwinj wachni mar tich abich ma kawuono. Chunya opako nying Nyasaye mosetimo ng'wono machal kod ma. Tich abich ka tich abich duto te wan ka kanyakla okinyi e sama chal kod ma kendo Nyasaye osego kodwa okang' malach. In misebedo ka in koda, chunya nyisa ni isekwanyo gimoro mosekonyi kendo amor gi simbe mayudo koganda Nyasaye goyo kendo timo neno kuom gik malich ma Nyasaye otimonegi. Adwa ni kapok achako to agoye erokamano ne nyithi Nyasaye moko moseneno ber e nyim Nyasaye kendo osechung' gi Injili kendo pile ka pile ginyisa gik madongo ma Nyasaye osetimo. Kuom thuolono makende, adwa nagone famili ma mara kuom tich matek ma gisetiyo kendo kuom chung' koda e wach maduong' machal kod ma kod wir makende ma Ruoth otimonani. Nyasaye mondo ogwedh jaoda Mary Atieno gi nyithinda duto kendo Nyasaye otimnegi ng'wono. Nyasaye mondo ogwedhi jaote Philip Anei ka en Mbita CGA Christ Gift Academy. Nyasaye mondo ogwedhe mang'eny kuom tich matek mosetimo. Bende ago erokamano maduong' ahinya ne owadwa Michael Masiaga mosechung' gi Injili kendo tich matek mosetiyo nikech nyithindo ma Nyasaye noketo e lwete skul mar Rehema OVC Dandora. Wuod Masiaga, Nyasaye ok noweyi nono. Nyasaye mondo ogwedhi. En lamba kendo alamo ni Nyasaye mondo oting'i malo mang'eny. Owadwa Dan Owade ma a kamoro ni Seme Kobudho ka gin gi jaode ma nyar Imbo ma min Kevin. Nyasaye mondo ogwedhe kuom tich matek ma gisetiyo kod makruok makende ma wasemakore e tijni. Adwa nago erokamano ne owadwa Kennedy Otieno Apollo mano Deputy OCS Kayole Police Station. Owadwa nosetiyo ne Injili, Nyasaye mondo ogwedhe mang'eny. Adwa nago erokamano bende ne owadwa Tom Odondi ka en Ruiru kuom tich maber mosetiyo ne Jehova. Adwa nago erokamano bende ne owadwa Joseph Otieno Papa, former deputy head teacher Orero Secondary, sani koro ose retire. Osetiyo ne Nyasaye mathoth, Nyasaye mondo ogwedhe ahinya. Bende adwa nago erokamano ne owadwa Paul Owino Nyakea, en bende waseme kobudho, Nyasaye maratego mondo ume kendo mondo orite. Owadwa Cornel Obuny kama entiere Seme Miranga, wiya ok nyal wil kode. Bende wan kod owadwa mosetiyo Nyasaye. Erokamano Dan Lieta mano wuod Kochia, otiyo Homa Bay County kaka treasurer mar county, en owuon Barakuda Hotel. Dan Lieta, gik misetimona duto kendo bada misemako e pek masebedo godo wiya ok nowil. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Nyasaye no alamo ni Dan Lieta, Nyasaye mondo ogwedhi mang'eny, Nyasaye mondo oriti. Bende adwa ni mondo ago erokamano ma to koro e yo makende ahinya. An kod liel momaka kendo wayiko chieng' Saturday ma en tarik 24. Oganda mathoth nyo osewinjo, oganda mang'eny bende pok owinjo. To adwa ni mondo akoni, oganda mosewinjo to osechung' koda e wachno kendo wayiko mama chieng' tarik 24 e dwe ma wantiere ni kiny kende kariyo. Nyasaye mondo ogwedhe ahinya, Nyasaye mondo odhi gi kode kwe kuom tich matek mosetiyo. Adwa ni mondo ago erokamano jok mosechung' koda e wachno, jok mosechung' koda e injili ni te. Kata ok aluongo nyingi, to Nyasaye ong'eyo. Isetiyo ne Nyasaye. Nyasaye mondo ogwedhi owadwa Daktari Hannington kani Magunga. Nyasaye mondo omak bade, Nyasaye mondo orite. Owadwa Hannington, ang'eyo kisetiyo ne Nyasaye kendo pek mikale bende ang'eyo. Minwa ma Oyugis kotiende stage kanyo. Ah, mama Mrs. Obonyo, chunya ogeni, alamo ne Nyasaye. Nyasaye noriti, Nyasaye notelni weche te mikalego. Omiyo adwaro koro mondo Agone Nyasaye erokamano kuom gimoro amora mosetimo momiya thuolo mondo ayal wachni e Lolwe TV, owadwa Hans mo jago picha mara mosetimo gigi kuom higni malach. Owadwa Hans, Nyasaye mondo ogwedhi mang'eny ka utiyo ka kanyakla un kod owadwa Nick Okello oganda duto mutiyo godo ka. Nyasaye mondo omak badu kendo gi kama gikieno kata ok aluongo nyingi ng'uona ng'uona ang'eyo ni isetiyo ne Nyasaye ise oro nyaka sadaka mari, isebiro nyaka e kanisa, isetimo gik madongo, isenyiewo nyaka kombe, isetimo gik madongo e kanisa. Mago te ang'eyo, kata kamano thuolo samoro ditama ma ka ok aluongo nyingi, ng'uonona ang'uona. Pod watiyo tich kod Nyasaye kodi kanyakla, pod ageni kendo pod alamoni Nyasaye mondo ogwedhi. In bende minena sani, akwayo ni hawi maber. Chik iti mondo iwinj wach, mondo wachni okelni ber kendo wachni mondo ochung' kodi e weche duto te mosetimore. Nyasaye biro chung'ie kodi kendo enomak badi. Kama intiere no, goye chongi piny mondo walam Nyasaye, mondo apuonjie weche moko manok eka mondo ogwedhi kawuono. E nyingi no maratego sana Ruodh Lela kendo Ruodh Kinda. Agoyoni erokamano kamiyo nyingi duong'. I Nyasaye maber matimo ng'wono kendo timo hera maduong'. Chunya ogeni. Onge gimoro kata achiel, yaye Jehova, ma ok osedhi kare ma wan ne waluongo e nyingi. Gik moko te mwaseluongo e nyingi osedhi maber. Mano emomiyo kata ka jachien temo nochung' e nyimwa kod weche moko matek, to pile isechung' kiloyonwa. Omiyo chunya ogeni mang'eny gokinyi masani, nikech ineno duto kuom duto, kendo itimo gik madongo maloyo gik ma jasigu oseketo e nyimwa. Oseketo obadho, yaye Nyasaye. Oikore mondo oketh weche malong'o miseiko. Kata kamano moro ma wan go, ni nyaka nene pok oloyi. Osebedo kobeto obadho, Nyasaye tiloyega pile. Mano emomiyo mamani paki, jaduong'ni bende paki, an bende apaki, kijana ni kod nyakoni bende goni erokamano. Gimiyo nyingi duong' nikech loch misetimo. Kawuono gokinyi par nyithindi, umgi, ritgi, telnegi, migi kwe ma piny ok nyal chiwo negi. Nyasaye kitimo gik madongo, anagoni erokamano. Yaye paro malach ne jawinjo ni kendo janeno ni yaye Nyasaye, mondo wach machande no ilochne kata obed kes maduong' manie nyime. Wuonwa, timne ng'wono mondo nyingi opaki. Ruodha, akwayo gik mathoth to onge gima chuno kata achiel. Alami ni yie dwaroni mondo otimre to mana kuom yie e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amin. In bende akwayi kama intiere ni in bende goye ni amin mondo wach Nyasaye ochop kare. Adwa somo wach mondiki e kitabu mar Saburi 35 matindo 7 kod 8 mawacho niya, Ne gichikona obadho kayiem nono. Adier, ne gikunyo bur matut mondo anyumrae. To masira biro jukogi ka ok ging'eyo. Gibiro moko e obadho giwegi, kendo gin ema gibiro nyumore e bur mane gikunyo. Chunya ogoyo erokamano ne Nyasaye. Kendo wach magombo ni mondo awuoye kawuono manok. Kakwayi ni mondo ichikie iti mondo iwinja. Kendo bolrie wachni eka mondo ikonyri. Wachni nondiki gi jatich Nyasaye. Ruoth nomako bade kondiko weche moko malong'o ka roho mar Nyasaye otelone. Wachni dwa konyi, an bende osekonya. Abiro mondo awuo kodi in mama, kendo adwa wuoyo kodi in kijana. Iwinjo nyako, in emimiyo abiro ka mondo awuo kodi e wach maratego miluongo ni gombo. Kendo sama iwuoyo kuom gombo, to kata in gombo ma dalau ganyuolani gi thuru ineno. Samoro nitiere gik moko e dala kanyo ma in iwuon gitami. King'iyogi kaka ne gichakore, kaka gidhi, kaka gitimore, otami. Kendo samoro kichung' e dhorangau king'iyo dalau kama kimakori ka kuyo maki, tipenjo weche moko kendo ineno gik moko gi iye iye. Tami kaka idwoki, kaka ichaki. Ang'o mimakori kama ka sama ikuyo? Jaduong' koromo godhiambo to yudo kogoyo jek tike kama. Kobedo e dhoode godhiambo ka en gi koma bana, ong'icho. Gima ong'iyo kanyo malong'o moneno onge. Ok one kiny nikech ang'o? Gombo omako ne dala. Sama gombo omako dalau kendo omako gik malong'o ma yande ichano ni mondo itim, to gima long'o minyalo neno onge. E sama ne uchako ni mondo udagi, nuchako maber. Eka gombo mar dalau mane omiyo ji otho ka ok onyombo otho wasumbini te nonyiedhore e lela ma nyaka nyako mane ikawo kigeno kendo ka ihero noweyi kata gima nomiyo weyi kia. Kendo isekawo machielo ma koro gik ang'wen to kata gima omiyo nyiri gi dhi bende otami. Iwinjo nyako gima miyo iringo e chwo ka kod kacha. Niyudo ma tiluongo ni wiye ng'ich, niyudo ma wiye ofuwo, niyudo ma ok inyal, niyudo ma ok rig rembi. Mago reasons michiwo mamiyo iyudo ni chwogo gin jok maricho. Winji ok en dwaroni, bende ok en heroni. Gombo mar dalau emochung' ataro, kendo gik moko duto te ma yande wuoru ochano dwa timo, gombo noketho morucho monjawo. Gimoro litna kijana ni nitemo sikul kaka ji bende temo, kendo nidhi, kendo sama nidhi ka in e klas 1 2 nyaka 8 niting'i malo kigoyo siboyi kaka in emilocho ibedo namba 1. Nidhi e sekondari misomo maber mitieko gik moko te. Ne waneni kichomo university kendo nitiyo kuro mani miwuok gi degree mar first class kendo waneno kigo chongi kiketoni ogudu mar rieko. Ang'o motimore mamiyo chamo poka rabolo e ndara kinyalo dhum ka joweteni moko to tiyo tije madongo mano onego bed ni in emitimo. Irwako lewni moko mokidhore okidhore kendo pile ka pile iwuotho e ndara kanyo kirwako lewni molil. Ineno mano ok en dwachi, mano gombo momako dala wuori e dhoge odhi godo kendo ok odwar gik malong'o mondo otimre. Litna kaneno nyako ma jaber manosomo malong'o kinyalo goyo ni mbaka ne mineno wuotho kanyo no kokwecho mineno no sama owuotho e ndara kanyo kowacho weche moko gi kisungu mamit to rwakore marach ka en janeko. Litna kaneno kichal kamano to somo ni kuomi. Iwinjo ok en dwaroni bende ok en heroni, en gombo mar dalau momaki ma onge gima inyalo time mondo ibwodhie wach machal kod mako. Jal moro ni Daudi wuod Jesse wacho ni ne gikunyona bur alwora ka gidwaro ni mondo anyumra, ne giketona obadho, gik madongo ne gitimo. Sama ne jogi otimo ma ka gilengo nyaka dalau, ka gilengo nyaka biashara mane itimo, ne gilengo nyaka tich mane itiyo, momiyo noriembi e tich ka makosa kitemo nono to ok ine gima long'o, mano omiyo gigo timoreni. Dhogi omoko kiwuotho e ndara ka tikwano lweti nikech ang'o? Gima timoreni kata in ikia. Daudi wacho ni wasikwago nokunyonwa bur kendo giketonwa obadho. Ne gisingore ni onge gima long'o maber manone kuomwa, to adiera wasegore piny. Kama inena sani isegori piny, kaka ichaki onge. Nichako ni idwa gero ot malong'o, kata kamano ot nokwamo gi e kore ma jomoko nowuoyo kawacho niya, en odwa gedo e dala ka, odwa gero ang'o? To ji to pok notimo gima kama. Mano gombo ma dalau momaki oriwie dhoge dhi kode kaka notimo mokwongo. Kawuono in bende ogowo kodi kendo dagi ni onge gima long'o manotimre. Wuod Jesse lando kawacho ni ne gichikona obadho kayiem nono. Adier ne gikunyo buru matut mondo anyumrae, to masira biro jiwogi ka ok ging'eyo. Gibiro moko e obadho ma gin ema gichiko giwegi, kendo gin ema gibiro nyumore e bur mane gikunyo. Adwa somo wach mondik e kitabu machielo mar ywagruok 2 matindo 19 mawacho niya, A malo gotieno mondo iywag matek bang' seche 4 ka seche 4 ka jorit lokore. Weche duto manie chunyi ol oko ka pi e nyim Ruoth Jehova. Iwinjo mama kama inena e sani? Owadwa, an bende chunya lit kaneno gik matimoreni. An bende chunya rumo kaneno gik maricho ma jochiende mag gombo mag miere modong' kod ji odong' godo kodi. Litna samoro an mawuoyoni, an bende nadong' e dalawa. Samoro mawuoyoni, an bende gombo mar dalawa mar siko nosiko koda kodong' koda. Kanachako to gombo noting'o wiye kendo nodwoka piny mana lwar e lowo machung' e buru kanyo ka gima long'o minyalo ne kuoma onge. Mano omiyo abiro iri mondo wago mbaka gokinyi. Kata osetimore machalo nade ma onge gima long'o manyalo wuok e dalau kendo kuomi. Ji noseng'ado keti gima ber minyalo wacho minyalo timo ne oganda onge. Dalau kumbore gi ume tineno kaka ichaki mondo ilos dalano onge. Tiji kumbore kod ume. Puothe ma yande puro osemayi midong' kod badi. Kendo tije ma yande itimo osekumbore kod ume. Gino gir dalau en giro juok me dalau kanyo en giro yare mar odu. Onge gima long'o minyalo time. Kawuono dhogi omoko. Kaka chaki onge. An bende samoro ne chalo koda kamano. Samoro ka ng'iyi to wachalo kata owete, gigi ne wakale. Samoro ka neni nyamera, chunya rumo kaneno chandruok mikadhe. In nyathi kich kaka ichaki onge. Pi wang'a chwer kaneno gik maricho ma josigu mag gombo momako mierewa timonwa. Ne watemo gi yore moko ka waparo nyalo konyowa. Ne waparo ni juoke nyalo chung' kodwa. Ibe ne paro jarieko moro nitie gweng'u manyalo ng'ado rieko makonyi ma gik malong'o timreni. Kata kamano gik mane chanogo te olwar e buru. Kawuono akelo Yesu ratego, akelo Muga, akelo Simba. En ema piny kod polo ong'eye, en ema piny wuoyo kuome, en ema polo rwake, nyinge ni kod teko. Iyalo wach gi tung' piny kod tung' piny nikech ang'o? En ema onyalo golo gombo momako dala, momako miere, mochungi e lela, moganda, mawasigu manowacho ni ukimi nyaka negi. Oganda manowacho ni kansa nyaka dhi kodi. Oganda manowacho ni kuong' mag anyuola mag nyaka luwi. Ka gineno gik ma Yesu ochung' e lela timo, dhogi moko kendo ka gichaki otamogi. Gik ma yande gitimo ni duto te, Jehova osingo ni biro duoko negi. In ibiro dong' e lela. Dala manosecha mothir moduok chien mosesiko maonge gima long'o miyude iye. Ka Jehova ochung' to gik madongo malong'o timore. Mano e kitabu mar ywagruok wacho niya kama somo ni amalo amalo nyamera amalo ka pi wang'i chwer kigoyo chongi piny ka pi wang' mol ka koula chungi we nindo wasikigo ok nindi chungi gombo madalauno ok nindi samoro ni paro ni wegi dala kiringi biro e boma samoro iparo ni idho ndege idhi loka giluwo bang'i nyaka kuro onge gima ber miyago dhano wa India gik malong'o dhano wa Amerika gi gik malong'o iti ya kod badi ne giluwo bang'i nyaka Amerika kuro sama ne idho ndege gibe ne giidho sama ne dhi India gibe ne gidhi kodi ni par dala kuche ma gintie kare ging'eyi gombogo ong'eyi madalaugo ong'eyi gidagi ni onge gima long'o ma in yago kawuono akelo Yesu ratego manyalo chung' kod dala en ema jochiende ong'eye en ema gombo ong'eye ndiko lerona ni piny kod polo osebedo joneno ni en kende en ema nyinge osekelo mondo otimie neno gombo ywak e lwete nyime karingo a to dhi to nyinge dong' kipako nikech en emoloyo obiro loyo ni sani mama akia gima chandi in eming'eyo gima rach in eming'eyo gima tek ma gombo dala usekelo onge ng'ato mosegol nyinge manyalo goli e gombo mar anyuola mar dala mar famili marino nying Yesu ratego nyingno ni kod loch nyingno ni kod teko mang'ongo kitabu masomo wacho niya we nindo gombogo ok nindi we nindo chung malo we nindo a malo chuny otieno seche ang'wen ka seche ang'wen pakie nying Jehova kone ruoth niya kata osekethore e nying Yesu ratego kawuono ok nokethre awuoyo nade awuoyo kuom Yesu omuga mosechungo miere Osechungo dala, en ema osechungo kuonde mag tije, osechungo biashara, jochiende mag ndulme mosegoyo ji piny e miere ong'eyo nyinge nikech nyinge no kende ema ni kod loch, ema ni kod teko. Nyinge no kende ema polo ne ogolo ni mondo obi mondo omak gombo mar dalau mamiyo nyithindo inyuolo to tho thoya, mamiyo gik moko onge, gweth ma yande ugombo yudo te oselwar, ma gik moko te okethore midong' kar kendi ka onge gima long'o minyalo timo. Kawuono akelo Yesu ratego. Hosana par mamani, Hosana par jaduong'ni, Hosana par dalani ma jachien oriwe dhoge, ma gombe osechung'ne kawacho ni ok nyalre. E nying Yesu ratego biro nyalore, onge gima notame. Hosana luoro nyingi nichung' koda dalawa ka piny ojwang'a ka dhano gona siboi nichung' koda e lela ka ji neno. Omiyo kawuono ayalo wachni ka an kod chir, in ema inyalo mako gombo, gombo momako miere, gombo mag jochiende mag miere mag ji. Onge jal manyalo gole mak mana nying Yesu ratego. En ema osechiwe ni mondo okel ber noganda moselal. Onyalo manyo kuma olale, kuma ne hapu olale no. Isetemo gi yore duto to hawi otamore. Hawi iyudo kuom ratego. Hosana ruodh muma, ruodh lela. Obiro chung' kodi e kedo ka ji nene lela. Aluoro nying Yesu no, nyinge no ni kod teko. Aluoro nyinge. Kawuono aseneno gik madongo. Aseneno gik malong'o motimo. Aseneno kaka ochung' e kedo ka ji neno. Daudi wacho ni kata ne gikunyona bur ma giketo obadho ma giwacho ni ok nago okang' ma gikelo gombo madongo e mierewa ma gichung' ka gichwado lwetgi ka gikwero ni ok nyalre. Daudi ochung' gi chir, owacho ni gibiro nyumore, gin ema gibiro nyumore buche mane giketona, gombo mag dala. A Jehova, yie mondo ginyumre buche, gombo mag dalawa mondo njawo dalawa morucho moketho. Jehova chung' kod nyithindi gi, we mondo ginyumre buche ma gin giwegi ema ne gikelo. Ok ang'eyo kama inena e sani, bende akia gima ikadhe. Wach matek ma mon nindo in ema ing'eyo. To winji, kata isetemo ok odewore, nisetemo higni machalo nade, Jehova ni kod dwoko. Jehova ochung'ie kedo. Chunya mor kode kaneno gik malong'o ma Jehova timo. Chunya mor gi Jehova kaneno gik malong'o kaka Jehova chung'ie kedo. Kawuono godiechieng' akelo nying Yesu ratego. Hosana ruodh lela. En ema onyalo duoko pi wang' mosechwer e lela ka ji neno. Onyalo keto full stop e wach matek ma jasigu kod gombo mag mierewa osekelo. Utewa osebamo mosegore piny. Nyithindo mane wanyuolo osekethore. Onge gimoro malong'o mwanyalo chiwo e nyim Jehova, mwanyalo siemo ni osetimore maber, mana nikech gombo mag anyuola mane omako mierewa moriwe dhoge molal godo nono. To kawuono an gi chir, Jehova, in ema inyalo chung'ie kedo, inyalo chung'ie lela. Winji mama, iwinjo nyako, wakia gima chandi, bende akia gima ikadhe sani. Chandruok ma in godo no, ochung' e dhoranga odagi, owacho ni ok onyal sudo. Nidhire kod pesa manotamore, nidhire kod rieko mane somo e buk manodagi, dhire kod ajuoke manotamore. Owadwa nitimo mago duto manidong' ka onge gima long'o mane iywa godo e weche mane itimogo te. To kawuono akelo Yesu, akwayi kuom ng'wono. Owadwa, nyaminwa, kik inindi. Nyathiwa, kik inindi. Wasigugo ndiko lero ni gin lang chunje maricho, gin jochiende mag gombo. Ok wanyal kedo kodgi gi silaha, wabiro kedo kodgi ka Yesu ratego telo e nyimwa, kendo chieng' moloyonwa lweny wanapak nying Hosana, wanagone erokamano. Owadwa, kik inindi. Ma ok en thuolo mar nindo, ma en thuolo mar wuoyo kod Hosana. Thuolo mwayudoni ema lamo Nyasaye, thuolo mwayudoni ema golo Nyasaye erokamano kuom sechung' kodwa. Habakuk wacho wabiro rito gik ma Nyasaye biro timonwa. Akwayi kama intie, yie mondo ibed iriti gik malong'o ma Jehova dwa timo. Bedie kod yie sani ni kata nyo osekethore nyoro, to kochakore sani pi wang'a mochwer ok nodhi kayiem nono. Jehova nochung' koda, enotimna gik malong'o mowinjore. En ema nyinge osegol e kind pinyni kod polo mondo ochung' e kindwa gi Jehova kokelo gik ma onge to betie. Obed gombo manodagi ni dala ok ting' wiye e nying Yesu ratego. Dala biro chung' e nying Yesu ratego. Ibiro nwang'o nyathi e nying Yesu ratego. Ibiro chango nying Yesu ratego. Ibiro nwang'o dhako midaggo e nying Yesu ratego. Ibiro nwang'o dichuo mibedgo e nying Yesu. Ibiro nwang'o tich miti e nying Yesu. Odino biro chung' e nying Yesu. Nyithindi biro dhi sikul e nying Yesu. Nyathi kich biro yudo gimidwaro e nying Yesu. Chi liel ibiro chung' e lela ka ji neno. Jehova biro chung' kodi, obed gombo mane omaki mane gichwado e lwetgi ni ok nyalre, biro nyalore kawuono. Nikech ang'o? Nikech Yesu oserie bade. En ema jochiende oluore, en ema gombo oluore, en ema jasigu oluore. Gik moko te ma gisechano biro dok negi, to in Jehova biro ting'i malo. Nikech ang'o? Iyie kuom Jehova ka pi wang'i chwer seche ang'wen ka seche ang'wen. Kik inindi kochakore sani. Wadwa goyo lweny maka Jehova ka watiyone kendo ka walame. Apako nying Yesu ratego kuom seyie mondo nyinge nonwang' loch ewi gik moko duto. Kama inenae sani, kama intiereno, in ming'iyo chandruok mikadhe, iwinjo, horiane kendo ibolri, go chongi piny mondo walam Nyasaye mondo ine gik ma Jehova timo. E nyingino maler Jehova, Hosana Ruodh Lela, kata obedo ni gombo madongo ma jasigu nobirogo mana nyuolo dagi ni ok nyalre, momiyo wasedang'ni ka kod kacha to waa nono. E nying Yesu maratego, Hosana chung kodwa. In ema inyalo timonwa ono. Inyalo gwedho mamani. Inyalo chung' kode e wach matek machalo nade. Gik moko duto te ma yande wachano. Ka jasigu nosegoyo lwete modok e ng'ewa. Kawuono inyalo chung' chak iduogi kendo. Duogne mamani, iduogne owadwani. Jaduong'ni mondo iduokne gigene. Jehova yo, in kendi, in ema gombo ng'eyi. Bende nying Yesu ratego no kende ema nyigolo ni ji yude warruok, to yudo e chang, to yudo e gik malong'o. Time nyadichiel kendo ne mamani, kata osenindo piny kotuo ka ok onyal, ka jasigu kod gombo owacho ni onego mama gi kod nyamin-gi, kendo wetene norumo dong' kende. Jehova chung' kode. Kik ije sugo thian thian kendo go siboi, to kel ber mosiko nyaka chieng'. Alami gokinyi masani, ka yie nisetimo, pod ibiro nuoyo kuom yie e nying Yesu Kristo ma jawarwa. Amin. Ibe kama intiere, goye ni amin, mondo Jehova biro chung' kodi. Adwa ni mondo in be kama inenae, aketo namba na kanyo mondo kiyie obed wach machalo nade, gombo matek mar dala ma ok nyalre. Winji, in ema ok inyal, Jehova marwa no to nyalo. Samoro an mawuoyo ni ok anyal, to Jehova ting'o to biro nyalo. Gos namba no mondo walame Nyasaye. Asemor gi jok mosego sime, asemor gi jok mosechung' gi injili ni. In bende chung'i gi injili ni, timie gimoro nikech injili, mondo gombo maka Jehova, mondo gombo maka jasigu mane ochung'ie dalau ni ok nyalre. Jehova no kende ema ni kod teko mar golo gombo mag miere. Apako nying Yesu, en ema ni kod teko. Nyinga iluongo ni Pastor Bernard Otieno. An wuod Wiso to jakochia. To sama wuoyeni, atiyo tij Nyasaye e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church, Dandora branch. Akwayi kuom ng'uono, ka in machiegni kanyo, bi mondo walam Nyasaye Dandora. Go namba no mondo amiyi direction kama kanisa nitie. Bi mondo walem e kanisa kanyo. Nyasaye maratego mondo umi. Osegwedhowa kanyo gi jotich Nyasaye mang'eny. Wan kod Pastor Barnabas Ouma ma wuod Otieno. Wan kod Henricus Otieno ma wuod Awuonda. Wan kod Alex Okelo ma wuod Oyule. Nyasaye osegwedhogi kendo wan kanyakla kwamakore ka watiyo tich Nyasaye kanyo. In bende go namba no mondo amiyi direction mondo ibi mondo wati tich Nyasaye kanyakla. Bi wanalamni wach moro amora. Bishop Julius Otieno wuod Odondi ma wuod Gem. Nyasaye ogwedhi mondo telnwa. Wan bende waluwo bang'e kod tich matek ma Yesu oseketo e lwete. Akwayi ni bi mondo wabed kanyakla mondo wati tich Nyasaye ne oganda mano osewinjo liel ma antiere godo. Adwaro agonu erokamano kuom chung' koda. Nyasaye maratego no mondo umu. Wayiko chieng' Saturday 24th. Kendo joyo duto te mosewinjo wachni, adwaro agonu erokamano. Ibe ka chunyi nyisi mondo ichungi koda e wach liendeni, akwayi kuom ng'wono. Ti kod namba man kanyono e yore ariyo. Tine Jehova ibe chung'ie koda e wach liendeni. Nyasaye no nogwedhi, Nyasaye no noumi, Nyasaye marategono, Nyasaye noting'i malo, enoting'i malo e yore duto te. Mago mwapenjo Jehova ong'eyo, to kata ma ok wapenje, koneno ka ber kodwa, to obiro timoni, enotimna, ibe notimni. Gombo mag anyuola onge ng'at magolo, mak mana Jehova Nyasaye en ema en kod teko, en ema loche nie lwete. Chunya mor kod gik motimo, chunya mor kod honni gi ranyisi maluwo bang' wechene. Bed kod yie ni osetimore. Nikech ang'o? Jehova osetimo. Nyasaye mondo ogwedhi kama intie, Nyasaye mondo oting'i malo, Nyasaye mondo umi. Nikech ang'o? Entiere ongima, pod otimo. Amen.